Machiegni kendo familia mar Kenya mane odak e piny Amerika Edward Murema kod jaode Grace Mongina dwaro obila okasa nonro ewi nek margi mane otimore dalagi kaunti ma Nyamira. Nonro mar bero mane otim e osiptal ma Kisii Teaching and Referral Hospital yango ni Murema ne ogo gi gimoro diriyo ewi kabende ne ochuoye gi pala didek e ng'ede ka jaode Mongina to ne ode. Komanda mar obila mar Masaba North Robert Ndambire wachani gidino ne jotije ariyo mag dalano kidayo dhogi. Jonek go ne ogol tipo mar CCTV e odno kapok ne giwuok. Mzee aliuawa kupitia kugongwa na kifaa butu. Aligongwa mara mbili kichwa. Mama alikufa as a result of strangulation, kunyongwa, akakosa kupumua. Wale tuliowashika bado tuko na wao, na bado wanatusaidia kwa uchunguzi. Aliwawa hapa na kitu ngumu sana. Alafu akatungwa mara 3 hapa na kisu. Alafu akapigwa ingine hapa. Sijui ilikuwa nini, ni panga ama nini. Nataka kusisitiza sana kwa maafisa wa polisi wajaribu tena sana na haraka iwezekanavyo, wajaribu kutafuta hao watu, watupatie ripoti ambayo inafaa, wajaribu kusukuma zaidi ili tuweze kupata